watch about NHIF bende omedi cha nyoro 2.5 I think 2.7%. Yes. And manakwayo mara ne Sirkal ni mondo ensure ni there are a lot of structures in place. Will avoid these pilferages, will avoid issues maga mondo pesa mar jopiny kik bed ni lale yo malale nikech adiera makende to onge richo government increasing taxes kiko wuondre nikech mana chiel kuom kaka Sirkal yudo pesa motayo godo ganda to gima wahinyo wainya e Kenya wasani ken corruption to koko nyal deal gi corruption kata wamed mana taxes to 90% of the gross to kwanyal tiyo gi pesa ni kako nego winjre ni tiyo kode to pod jopiny bobedo gi ywak en kwayo mara ni kapo kata ka taxes medica kimedo gini to kwateme mondo wasil kuonde ma pesni wuok godo mondo waneni wakonyo jopiny nade. Erokamano ahinya Rachael Omollo wacho ni rodego bende nego din mondo mi one